jo Kasipul dwaro duoko mos ne familia en gima very unfortunate ne jatelo ma kama wanyalo wite yo machalo kamano nondo dhi nyime Fred Governor Victor ngene ikafaya bibedo garaka mar ngada kocha aite mowacho ni waselosa he Solomon Kafaya angeni wabro wewe ni kodong na kamaro machiel to rom sade ko ki kech ingene ntire gimomiyo wabedo kae ji ang'wen. Yes. Tie gimomiyo ntie koma je ikelo. Mineno ka komo kelo no osechako duopi. To ntiere koma ken kelo, kae to ntiere kama okele to waridi. Waduto te. Mae iwacho ni lak chogo. Aparo nje osechako ka wacho ni en mos makende mwachiwo ni anyuola wede kod osiepe. Mara mosenindo Mheshimiwa Ong'ondo to gi jo Kasipul duto te to go ganda mar Homa Bay te gi jotelo to gi joma tindo Ong'ondo en nera tanyalo paro ni ago kode mbaka mogik ka wantiere Addis Ababa kacha e dina mar jatend piny mane oluongo maka na duogo to nonego bed ni na hoste kata bedo kode chenro mara the People's Bench. Yes. To kaka dicho duogo bedo mang'eny kwacha kwa loso kendo kwa seduogo. Koro Mheshimiwa Ong'ondo en ng'at ma kibedo go piny kendo kiloso to ng'at mamuol kabisa kendo chiko ite kawinjo wach. Nyocha na en ng'at ma nineno komako ODM motegno. No mako tend duond bucho ODM kendo kani dwaro jatelo mane ng'ato nyalo ringo kuome ma nye yalo injili mar ODM mangato ka waruok mokao orange in fact morwaki eneja ODM manoko nok kikweche en gima en kaka ne jolo so broad base ni yes kit loso mar ne ngisa kama yiengo yes bende en ngat mane okinyal bedo godo gi to ka koro jo ODM bie lweny ma ji onge ni mai koro en lweny jo ODM omiyo jo Kasipul owito thuon owito ngat maratego kabisa ma ka koro yuak obiro kama iten gima pek makmana ni bende mana kaka jowete ga oselose en ni yuak nitiere Kasipul yuak tieng diriyo Victor kidonji e buk mar Samuel mokwongo kechinga ma jadolo buk mar Samuel mokwongo Samuel mokwongo 15 kichaki achiel lakini ahinya ibiro go dak kare 9 nyaka 14 Ruoth Nyasaye ne oro King Saul mondo mi odhi onego oganda mane iluongo ni jo Amalekites jo Amalek monyiso gi no dhi ochidgi giduto te to Saul kodhi Saul tiluongo nango gi Saulo nekech Saulo kodhi to neno ka nitiere gik moko ma samoro bet beye e Amalekites kae minyo oweyo ng'iyo dhok machwe oweyo konego ong'iyo mon mabeyo oweyo koni magi nyalo bedo wenda ong'iyo diek machwe ong'iyo oweyo kae to koro or Samuel mondo mi odhi otiman to be no otiyo tich mane Nyasaye otimo nade ore no tim kare 14 Samuel odonjo gokinyi ko gwen koro ywak obiro Samuel biro ng'iyo tich to Samuel winjo to diek moko go me rombe bende ywak to ng'iyo to njoka dhok bende gombo to Samuel penjore ni to Saulo mawinjo ywagni gin ywak mage mawinjo ka diek moko bende go me kaegi to Saulo kone ni na nego jokate kaka ruoth nowacho to kone magi mabeyo bego na dhi timo nego Nyasaye misango ang'o matemo wacho ker mar Luo Otonde kowinjo ywakni kaka ng'amotelo ne oganda to winjo ka kit ywak ni ka ariyo winjo ki ywago Ong'ondo to ko chiko itera ngai to winjo ka jok moko be ywak Governor ker mar oganda Luo en Odongi Randa mos Odongi Randa erokama jaduong Odongi Randa king'iyo statement mano ochiwo nitiere gima dwa acknowledge ka nekech nitiere tabu Kasipul manyaka wayie ok wanyal umo gigi kaka oganda bende umogi gin gik manyaka wach gini ywak nitie Kasipul nyadidi Odongi Randa kaka jaduong maike thoth uwinjo ka ywak kata dok ni ywago Ong'ondo ka to winjo ka ywak moko be nitie daura makiko it to penjo ni makiko it gi to gin ang'o mi jaduong ochiwo statement ni kare koro mayo bede thuolo mar reflection mondo oganda Luo wang'i ni samoro tulo ma osebetie e Homa Bay ka ahinya
to gi kuonde mamoko gi mathoth gi nyitedo gi weche siasa gi donge en thuolo ma koro wanyalo bedie kaka oganda to wabedie gi reflection moment mi jatelo mar omenda bende John Mbadi kanyo oloso pod ok abire oganda manyo oloso jotelo mamoko kama oting'o Gladys Wanga governor gi mamoko Wanga Mbadi kaka ng'at ma bende nyo laro kome gweng'ni Homa Bay ka bende nyo oloso mowache maler wacho na adier mantiere ni ang'enge thoth kaluo to juma mokalo ema nyocha ne walosie gigi weche gi waselosie Victor wacho ni ywak ng'eny e seche gi nitiere joma ywago mheshimiwa manyo nek ma ok owinjore kata matin kinyalo neg jatelo e chuny boma jatelo moyier gi jopiny to kata kamano chako wacho ni bende nitiere jok moko maywak ni umgi onge nitiere jotelo maywak ni nyithindegi moko bende osebeti moko bende osenegi koro jogi gin jowa wate mana kaka miyo modong' chiliel manyo onge tekre ma samoro bet nyathine cha kaka ywak e kaka jok maywago ng'ondo beweregi gin jo Homa Bay gi te koro ka ok ni koro nitiere ng'at mawacho ni nitiere makosa to en thuolo mondo mi oganda mar jo Homa Bay ng'e ni tang'o matimore mae emomiyo kanya neno ka jotelo wuok kendo dhi ywago ng'ondo were ne en achiel kuom gima ber mondo mi giywag achiel kuomgi mak mana ni weche moko manyo wachore kacha duoki kuma AJ wacho ni jatelo nyaka rit dhoge Victor pachoka wasewito Orwa Ojode wawito Otieno Kajwang wawito Tom Mboya jo higa mokalo nyocha ne wawito General Ogola notho e tho mang'ama nong'eyo kaka notho ma ene makoro ndege ni dhi lwar kode penjo ne ng'eny to gai mar ODM Jakom Raila Odinga nyorito dhoge nikech nitiere sama lep ni nyalo wang'o piny jatelo nyaka bed ng'ama nigi horuok nikech intiere gimi nyalo dhi nyayo to kiny ng'ato wuok mana gi pala to chomo mana dala ng'ato kichich ni ng'ane manyo onego were mbaka nyo gore e mbui kama ng'eny mae en thuolo mipenjo to jok ma samoro ncha koro wuok oko ni ncha ne gimbede ntiere jogi mosethoge obila nyocha yom gin ncha ni kanye ka jatelo maduong' moyier mheshimiwa Ong'ondo Were wacho no dhi station mar obila mochiwo ne ngimane nie kinda kuru koda sumbi ang'o manyocho mono obila timo investigation mondo jok manyocha buono ngima gi kong'egi kech samedi e police station tingene nyaka indik statement ang'o momiyo obila nyocha no kech samotimo kama nyocho ne onego mede arita wachore ni kata mana joritge gi seche mane igoe magina gi ne onge gi magina mago to kwa ng'eyo tang'o manyocho mono med Ong'ondo Were kata obed kata mana gi security ariyo kata adek nikech jatelo sebiro mowacho ni ngimane nie kinda kuru koda sumbi Victor magi gin penjo makoro nyaka oganda nyaka watim ang'o nyaka wapenjre mondo mi kimanyo ratiro ne mheshimiwa to yuege mamoko mabe samoro wawinjo ka ywagoregi gin bende kik waruch gi ni samoro gin to gin ji ajia ni gin gionge thochgi ni gin ng'ama dewo gionge nikech pichni moko ni wanene mbui kacha Victor ng'e ni wabiro loko bathe kwa duogo nikech wadhi e break en mbaka makoro nyaka wago nikech ang'enge ma Homa Bay gi lweny ma Homa Bay ni ok en gimo chakore sani mae samoro chiwo mana thuolo mondo mi jogi te kitimo nonro to tim nonro wang'e joma nyonego Ong'ondo Were to jok ma samoro bende opuro jigi gimbe nyaka ng'eni to iduoko ne gi umgi nang'o erokamano dibed ni en kinde mowinjore mar neno ni sirikal